ne johera mag Lolwe TV. Agone Nyasaye maduong' mar nyalo mar nditi erokamano kod okinyi moloso mondo wawuo kodi kuom wach mondiki. Iluonga Reverend Ayub Ouko, awuod Nyakach Kandaria. Uh, ajaneno ni Yesu waro ng'ato, chango to pong' kod teko maro maler. O ng'wono notimorena mondo arad kodi janeno okinyi machal kama mondo awuo kodi e wach madwa somo sani. O alemo kod kanisa mar St. Meshak Fellowship Church. O an e piny Kibra kamoro an e piny Nairobi kamoro ni Kibra but Rael Education Center kanyo kanyo ema wane gi kanisa. O Nyasaye kod ng'wonone motimo o mondo warad kodi e yor yamo ochuna mondo asom kuom andiko e kitabu mar Isaya. Som koda kitabu mar Isaya 9 abiro somo 5 nyaka 7. Som koda kitabu mar Isaya 9 matindo 5 nyaka 7. Muma wacho niya, gik moko duto ma jolweny omanorego kod lewni duto ma omienore gi remo nowang' mana ka yien michwakogo mach. Nikech nonywolnwa nyathi, adier ibiro miyowa wuowi, kendo loch nobed e lwete. Noluong nyinge ni Jabura Mahono, Nyasaye Maratego, Wuoro manyaka chieng', kendo Ruodh kwe. 7 wacho, lochne nobed maduong' kendo kwe mokelo nobed maonge giko. Enobed e kom Daudi kendo norit pinye gi adiera kod tim makare mondo ogurre obed motegno. Chakre kawuono nyaka chieng', Ruoth Nyasaye Manyalo Gik Moko Duto oseketo chunye mondo otim gigo. Som koda kendo e kitabu mar Mathayo, Mathayo 1 matindo 21. Mathayo 1 matindo 21. Muma wacho niya, obiro nyuolo wuowi mi ichak ni Yesu, tiende ni Jawar, nikech enowar jogo kuom richogi. Walam Nyasaye maduong'. Wagoni ni erokamano, Nyasaye maduong' mar nyalo mar ono, ija adiera kuom miyo waseneno okinyi masani. Chwo gi mon obedo piny, jodongo Nyasaye, nyiri matindo gi jowuoyi obedo piny mondo owinj kuomi. Amalo, Nyasaye ma ok lo, we malaika magi ogo kodwa kambi. Yaw chuny janeno, Nyasaye gi paro, kitamo rieko ka rieko mag jasigu Satan. Wach mawuok e lew obed konyruok ne dhako kata dichwo, jaduong' kata dayo, kata kijana matin mobedo piny mondo owinj kuom wach. Duong' odogni Ng'ama Ler mar Israel ka pinyruodhi lor. Apaki kamiyo nyingi duong' e nying loch mar Yesu Kristo. Amen. O, agoyo ne Nyasaye erokamano nyadi machielo. Awacho ni luonga Reverend Ayub Ouko. Ah, jal mowar ma Ruoth otimone ng'wono mar warruok. Nyasaye gi ng'wono notimo mondo kawuono gokinyi o tarik 21 mondo wawuo kodi kuom wach mondiki. Ang'eyo ni en wuok tich, ji nigi mipango mopogore opogore, ndo jomoko be nigi diye mopogore opogore. Kawe thuoloni manok mondo iwinj wach ma Ruoth opedho okinyi kuom dwaro mar polo. Asomo wach mondiki e kitabu mar Isaya 9 matindo 5 nyaka 7. Mumb Nyasaye chuna kata wach ma Roho Maler miya gokinyi ma adwa naler manok mondo walam Nyasachwa en biro mar Yesu. Kanye mabiro chomo tir ka ok abar achich kata cham, nikech ang'eyo ni wan e kinde ma ji mang'eny kiyo wach man e nyimwa chieng' tich abich tarik 25 kirito nyuol Yesu Kristo. En wach ma ji mang'eny osebedo piny ka loso mipango kaka idwa rit odiechieng'no. Wakaw thuolo mondo awuo kodi wach ma Ruoth bo okelo mar biro mar Yesu ja Nazareth. Muma masomo wacho ni e kindeno mag Muma, Noyudore janabi iluongo Isaya ma wuod Amos ma ndiko kama somo kitabu mar Isaya. Mano ne janabi, jal maneno gik moko e fweny kapok gitimore, to oseneno gima biro timore higni mabiro ma mbele. Mwacho kama somo ni gik moko duto ma jolweny omanorego kod lewni duto ma omienore gi remo nowang' mana ka yien michwakogo mach. Nikech ne nyuolnwa nyathi, adier ibiro miyowa wuowi, kendo loch nobed e lwete. Noluong nyinge ni Jabura Maono, Nyasaye Maratego, Wuoro Manyaka Chieng', kendo Ruodh Kwe. Loch nobed, lochne nobed maduong' kendo kwe mokelo nobed maonge giko. Mano e wach ma adwa nawuoye kodi e thoro mar biro mar Yesu. O Muma wacho ni gik moko duto ma jolweny omanorego, nikech jalweny nyaka manre gi gige lweny, mano kata obed thurwa ka, jok mosomo lweny madhi go lweny kata mana e pinje ma oko, nitie manruok ma jalweny timo. Ema Isaya wuod Amos wacho ni gik moko duto ma jolweny omanorego kata lewni momienore gi remo ibiro wang' gi mach. Kendo sama Isaya wuoyo kamano, wach monego donjni kanyo en ni wan gi lewni momienore gi remo kendo wan gi gik ma ji osemanorego mang'eny. To kare auchiel wacho ni nikech ne nyuolnwa nyathi, adier ibiro miyowa wuowi. Kama wachomo tarik 25 ka ji rito nyathi ibiro nyuol. Loch ne bed maduong' kendo loch ne bed e lwete. Ne luonge jabura ma ono, ne luonge Nyasaye Maratego, ne luonge Ruoth ma nyaka chieng'. Mano Nyasach kerubi. Loch ne bed e lwete. Sama Isaya wuoyo, to Yesu pok onyuol. Roho Maler osemiyo Isaya fweny moneno ni ne nyuol nyathi. Kendo ibiro miyowa wuowi mibiro luongi jabura ma ono mayalo buche matek motamo chwo gi mon. Iluonge jabura ma ono, jal mayalo buche momako rangeye gi miere. Ne luonge jabura ma ono, jal mayalo weche modhi iye mag remo, mag oyare, mag modhno, mag rangeye. Ne luonge Ruodh kwe, jal makelo kwe kama kwe onge iluongo Shalom. Ne luonge Ruodh kwe, jal ma kata wach tek kama nindo onge, to Yesu mi Isaya wuoyo kuome nyalo kelo kwe. Momiyo Muma wacho ni niluonge jabura ma ono, Nyasaye Maratego. Wuoro ma nyaka chieng' kendo Ruodh kwe. Mago nyinge ma Isaya neno e fweny. E ndalo machon, piny ne nie lwet jobura, kendo jobura mane tayo piny. Joma riek man gi rieko, piny ne nie lwetgi, kendo ne gita piny kamano. Bang'e piny notamogi ma gifel. Mano nogol piny e lwetgi to ket piny e lwet jonabi kama oting'o Isaya wuod Amos gere. O sama piny ne nie lwet jonabi no, weche ne tek. Kata obedo ni jonabi ne neno weche mane onego timre, to ne pod iyudo rangeye gi miere mokwamo e jela ma ng'e korgi tek. Ne pod iyudo mon ma luche ma jochiende omako igi mogo pilasta ok nyal nyuol. Ne pod iyudo chwo manyuol otamo mamangla mamoko jochiende omako tekogi ok nyal neno kothgi. Sama ne jonabi rito piny, ne pod iyudo o rundruok gi kethruok kapod omako piny. A e Israel ne nitie chwo mane onyuol gi mon kendo mon ne mako iye piny Israel kendo ne ginyuolo jowuoyi mak mana ni onge dichuo ma wuod dhako mane oseromo kiwango kata nengo mar waro piny kata mar bedo gi loch e lwete. Mawacho ka Isaya wuod Amos neno fweny ni nikech ne nyuolnwa nyathi, mano ok onyiso ni nyithindo ne ok nyuol. Nyithindo ne inyuolo anyuola kanyo, mak mana ni onge mane osenyuol ma oket loch e lwete mar piny mane nyalo dado piny e okol gi jela gi siko mar mirima mar jachien. Isaya wang' wuyo gi unabi to ne en adier ka nitie jares ma koro sa oromo mondo obi. Sama owuoyo kamano to pok nyathino pok onyuol. To owacho ni Niwira ne nyuolnwa nyathi. Loch ne bedo e lwete. Ne luonge jabura ma ono. Ne luonge Nyasaye maratego. Ne luonge ruoth ma nyaka chieng'. Ne luonge ruodh kwe ma joma kwe otamo biro yudo kwe kuome. Jok ma buche matek otamo wang'gi obiro yalo negi. Niluonge Nyasaye maratego to loch ne bedo e lwete. Ah, Muma wacho niya, nikech ne nyuolnwa nyathi, adier ibiro miyowa wuowi, kendo loch nobed e lwete. Noluong nyinge ni Jabura ma Ono, Nyasaye Maratego, Wuoro ma nyaka chieng', kendo Ruodh Kwe. Lochne nobed maduong' kendo kwe mokelo nobed ma onge giko. Enobed e kom Daudi kendo norit pinye gi adiera kod tim makare mondo ogurre motegno. O Isaya wuoyo wachno pok otimore, en wach unabi. Kech e kinde machon Israel nowuotho gi Nyasaye mar Musa karamram, Nyasaye miwuothogo to wi ji, wi, ji wigi wil ma ji chak dog lam Baal, ma ji pa bao ma keti lam. En Nyasaye mane ilamo ma wi ji wile bang' dakika manok ka Nyasaye oseneno ng'wono, jo-Israel oseneno ng'wono kuom bang' muda matin to wigi ochako wil gi Nyasaye ma nyo ogologi e chong' kod otora kod jela kod kwamo mar misumba. Wachno wigi ne wil nikech Nyasachgino ne en Nyasaye milamo to wiji wil. Wachno nomiyo o jonabi be nofel. Sama ne jobura ofel ka piny nie lwetgi to wang' jonabi be ofel kech dwoko mar rangeye ne tamo jonabi yudo kata ni nene kata ni menye kata en gima ne ineno mabor to Dwoko mar dhako ma iye chwer, dwoko mar dhako ma migumba, dwoko mar dichwo ma piny orondo ne tamo jonabi kaka inyalo kony wachno. Tema wang' Nyasaye ma jateko, Nyasaye ma jaunu, wang' polo bedo piny kimanyo dichwo ma wuod Mary ma wuod Josef imanyo Mesia jal mabiro waro piny e kwamo imanyo jal ma rembe pok otimo richo imanyo jal ma onge songa imanyo jal mane ok omak ichne gi teko mar dhano nikech Muma wacho ni Yesu miwuoyo kuom okinyi Jal mirito mondo onyuol. Mano dichuo. Wuoyi mokwongo ne min. Nikech wacho ni ne entie. A ndalo chakruok ne entie. Kapok Maria obet, Yesu ne nitie. Nikech en ne entie a chakruok. Nomany jal manyalo waro piny. Isaya wacho ni nikech ibiro nyuolnwa nyathi, adier ibiro miyowa wuowi, to loch ne bedo e lwete. Kata obedo ni jonabi ne neno weche moko, to loch mar golo gima ne sando jo-Israel ne ok ginyal golo ng'ate e jela kata kwamo. Wachno wang' polo bedo piny to walo. Adier nitie Nyasaye manowalo Yesu. Ing'iyo ka piny okwamo, piny ochomo aridorido, wang' owal, dichwo mibiro nyuol iluongo Yesu jateko. E kindeno be mon ne nyuol, to onge dhako manosenyuolo jal man gi loch e lwete ma jochiende winjo, ma jochiende kirni. Wawuo gi dhako kata dichwo mobedo piny, nikech ang'eyo ni ji mang'eny oseiko kaka idwa tim sere maduong' chieng' nyuolo jawar. Wan gi chwo moseketo pesa piny midwa madhi, nikech ji timo shere mar nyuol mar Yesu. Wan gi mon mosekawo pesa e chama rito sere maduong' mar nyuol mar Yesu Kristo jateko. Wan gi ji moseywayo dhok gi rombe gi diek irito nyuol mar Jehova Yesu jateko. Mowacho ni wiro ne nyuol no jawar, ne nyuol nyathi, loch ne bedo e lwete, ne luonge jabura ma onu. Wawuo gi jal mobedo piny, kech nyathi midwa nyuol onego gini donjni mondo imo nyuol e chunyi iye, kech ji serekea nyuol Yesu to Yesu ok nyuol e chunygi, joma rwake nok. Ji timo tima shere nikech en gima nie kalenda. Kane ng'ato nyalo fwenyo jal midwa nyuol, jal madwa biro, jal ma ono, jal ma galagala, iluongo Yesu jateko Kalvari. En ema oting'o dwoko mar dala, en moting'o dwoko mar rangach. Yesu ema oting'o dwoko mar dhako moro sani ma, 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 ma leke osenyiero. Yesu no ema oting'o dwoko mar rangach ma, ma, ma jachien omako. Yesu jateko en ema oting'o dwoko omiyo polo nong'eyo kiwacho ni nawera ne nyuolnwa nyathi ne miwa wuoyi jal ma loch nie lwete jabura ma ono ne orit pinye gi kwe kendo gadiera. Mane wach ma polo osego piny sano okinyi. Wawuo kodi jal machamo pi wang'e, jal ma kata ka ji loso sere to en oneno gik magalagala, en oneno dong' gi kwamo, en oneno chandruok, en oneno jero, oneno ajara, en oneno ka gik moko ok dhine maber, en oneno ka piny odong' kode, piny ochaye, en oneno ka nyithindo lewo, jachien omako, en oneno ka dhako mane gikawre ka gierore ero rumo, en oneno ka ji ojwang'e, en oneno tho e wang'e, en oneno jochiende momako nyithindo, en oneno chuny momako dalane dhigo, en oneno kwamo gi jela momake. We akel wuon odwoko, wuod Maria, jal manobiro ka sarach, iwacho na adier ne nyuolo nyathi ka Isaya ma wuod Amos osenene, inene kapok obiro, to osekor kuome jal man gi dwokono, osekor kuome jal ma piny winjo, osekor kuome wuon leuduno, osekor kuome jal mane okelo chang, osekor kuome wuon geno, wuon nyalo, en ema iwuoyo kuome okinyi. Yesu jatekono. Mano kata ibedo piny tiwinjo adier ka weche tek, kech wan gi ji maber, jochiende otamo mondo okaw gire, tame nopango gik mang'eny. Higa e koro rumo kawuono, wan gi tarik 21, to jochiende otame. Mano kata obed nyathi maniwuogo ma min osewuoyo kode monyise ni winjo etieno nyathina kata nyango kata kelo kata dhiambo o Disemba kama ema chwo nyuome mon kokaw dhok isembo ka giluongo osiepe terogi to un ang'o ma notimou nyithinda jougo dakele kata diek. Kata mana rombo kende. Kech jachien odagi en dala ma ok nyombe. Kendo jachien bedo gi mirima, jachien ka sirika, ka dhiang' ogo bura piny ni dwa dhi nyuom nyako e, da, e dalano. Mano gima miyo jochiende a malo mapenjre. Mago chunje mag wiye, mag choke, mag wagokni mano nindo e liel, ka gin ne ok ginindo e kor chwo, ne ok gidhi ka tedo to chunjego be wuoyo. Kaka Desemba ochomo ni, en wach ma dichwo nopango gi chiege Januar ni Desemba nadhi koru, pesa oyudo to ok one adier ka gik mane gipango dhi maber. Kata mana sani otamore, sama nosepangi nyaka tarik, gino koko kendo pesa olal e lweti, giminyalo mulo maber be koro onge. Sa to oseromo, samoro ni isego dhok ni Desemba chuor ng'ane biro. Gino kelo wich kuot kata in be kinene, otami kata kidwa dhi dala dhako, tiwinjo ka wich kuot nitie, kech chwori nochamo ne dhi, to jochiende mag wiye mag ogokni mane ok onyuom be nogo matek nowinjo kuwuoyo. Wawuo kuom wach ma Isaya wacho manyalo kelo dwoko okinyi. Iluonge Yesu ja Nazareth. Ne nyuolnwa nyathi adier ne miwa wuoyi. Jal moting'o loch e lwete ne luonge jabura ma ono. Jal mabiro yalo gi chunje mag wasigu, chunje mag jolepo, chunje mag Satan, chunje mag kwamo gi jela, chunje mag remo maywak, chunje mag wasigu sani iluongo Yesu jaono. Ne nyuolnwa nyathi. Ne luonge jabura ma ono. Nyasaye maratego, Ruoth ma nyaka chieng'. En kende man gi loch okinyi. Mano kata dichuo oringo opango pilan kaka odwa medo ni dhako nikech samoro in jochiende otami ok inyal neno kothi. Samoro jochiende odagi ni ok unyal dak gi kwe. We akel achiel mar apar mar polo, nyarombo Nyasaye, jal miluongo ruodh kwe, jal mi Isaya wang' owuoyo kuome, nokor kuome chon ni en kende man gi loch mag teko mag nyalo. Mano kata obedo ni chuny wuoyo kodi kata sani dhako monyisi mondo ifundi ya kech wan gi chunye mane be ok oneno maber moko notemo dhi tedo ne giringo gia chunyno nyalo wuoyo kodi otieno kech idoko dhako ma jamasira machamo pi wang' okinyi godhiambo gimomiyo iyuolo Yesu nitie gimomiyo Yesu nobiro nitie gimomiyo nokel Yesu nitie ne piny ne dhi marach piny nokwamo piny ne nie jela jodongo ne nitie notamogi wan gi jorieko mane ng'ado rieko piny notamogi nikech piny ne nie jela nidwaro remo mapok otimo ketho nidwaro remo mar nyarombo nidwaro remo mar nyasaye yesu ma wuod nyasaye nidwaro remo ma onge songa kata matin wach momiyo isaya wuoyo wacho ni ne nyuolnwa nyathi miluongo yesu jaono kawuono ka dhako mobedo piny ma wiye oyawore mowacho na adier gimiwuoyo awinjo an ema onego nyuolna jali e iya an monego nyuolna jalni e dalana an ma jalni onego nyuol e chunya an ma jalni onego nyuol jal ma nya neno masira ka yesu onyuol e iye to yudo kwe mosiko jaduong' mano ok odewore kata ni ringo moriembi e lowo wan gi wuon dwoko miluongo jabura ma ono jal mabiro yalo gi chunjego kata noran ni nyithindo wan gi jal minyuolo iluongo Yesu jabura ma ono no Nyasaye maratego magore gi roteke kata ne gimaki tuoche magalagala ma giketi piny sama owuoyeni ji pango gik moko in otami iluongo jateko make kata obed meningitis kata en kansa machakore kata osedhi e ong'ala machielo wan gi jabura ma ono Gimomiyo Yesu nobiro mondo ging'e gi gik ma notimo sama nobiro. En kende ma piny nowinje. En kende ma noloko gik moko ataro. En kende monyalo kelo duoko e chunyi. En kende monyalo kelo kwe sani. En kende monyalo mako badi. Kata nye piny ojwang'i nyoweyi. Saya wuoyo kuome ni lochne ne bed maduong'. Ne luonge Nyasaye maratego. En ang'o mineno ni tek dhako? Dichwo ere gima tek e nyim Injili? Wan e Desemba sama ng'ato onego oyud gire. Gimomiyo jol Yesu bi ing'eyo. Gimomiyo nokel jawar bi ing'eyo. Gimomiyo nowal simba bi ing'eyo. Gimomiyo nowal lono bi ing'eyo. Gimomiyo nokelo dwoko bi ing'eyo. Wach miyalo gokinyi nigi teko. Ka ng'ato oyie kuom jawar, Yesu jateko jaono. Asome Muma mar Mathayo 1:21. Mumb Nyasaye wacho niya, obiro nyuolo wuowi mi ichak ni Yesu, tiende ni jawar, nikech enowar joge kuom richogi. Wan gi jal mosenyuol iluongo Yesu. En kende mane polo wale mondo owar ji e jela, mondo owar ji ma piny ojwang'o weyo, mondo owar joricho, mondo owar jok mamodho richo ka pi. Iluongo Yesu uno jateko. Gimomiyo Yesu nobiro en ni mondo ogo ijek dhako. Kata piny osejwang'i, kata ikwa nanga midhigo wuoth, kata ok soli, ka ji dhi kuonde ma ji dhiye, wanyisi niya, Yesu nobiro nikech in. Chunyi ema onego donj oyawre mondo jalni onyuol e iyi kawuono. Chunyi ema onego oyawre. Wacho ni adier wang' ni kinyuolo Yesu, kiparo nyuol mar Yesu, kiparo biro mar Yesu, we mondo onyuol Yesu e chunya. Ket piny oola kama chom maber ok ane. Ji kala kala, gik moko maber biro kala. An nying ok anyal yudo, giga mana yudo lalna. Mera kiwuoyo kuom jawar, we jalni onyuol e chunya. An madwaro Yesu no, an madwa neno ono, an madwa neno nyalo, an ma tuoche oserana, an ma giga osepogi, an mosemaya lowo, an ma gik moko dhina magalagala. Yesu jateko nitie gokinyi ng'ama dware. Ka chuny ng'ato oyalore ni en modwaro Yesu, en gi dwoko ni sani dhako mane ok odewore kata dichuo jari, wan gi Yesu jaono mabiro make duoge, kata ochode chamo pesa ne Yesu nitie biro make, kata giuro ni nyithindo, wan gi Yesu ruodh ber, kata gi tim ang'o, kata gidhi ni kajuoke, wan gi Yesu ajuoga maduong', iluongo ajuoga maduong', jaduong' ma jodongo bade tek, bado timo chuma kata sani gokinyi onyalo timo ni ng'uono, kata gik mane pango tamore, wan gi Yesu manyalo timo ni ng'uono. Chunyi wuoyo nang'o mondo walam Nyasachwa? Ere wach ma chunyi wuoye? Winjo loch gi teko moselimo studio ka monego timre ni kama ibedeno. Rwakane iyi okinyi kama. No kinyuolo Yesu, imbo nyuole e chunyi, imbo nyuole e dalani, imbo nyuole e odi, dhako imbo nyuole e kenyini, imbi chak neno gik ma Yesu otimo. Wach ni nonyuolo wuoyi miluongo Jawar. En mane okelo warruok, en mane owaro piny e jela, kata en Satan, kata obed kuong' mar anyuola, kata obed gir remo, kata obed gir tora mane otim chon, wan gi Yesu Jawar, jal monyuol kuom teko mar Roho Maler. En kende man gi loch, en gi nyalo. Gaga chungi piny mondo olam kodi kama in itie no, kata ituo imoyi ting'awi. Gaga chungi piny walam kodi, kata gigi ringo marach. Gaga chungi piny walam kodi, kata gino odhi olal. Gaga chungi walam kodi, jal minyuolo ni ratego, jal ni yono, jal ni galagala, jal ni oting'o duok e lwete, jal ni oting'o gik moko te, jal mipimego onge, onge wuod dhako minyalo pimgo jawar. Yesu osimba jateko, owinjo ono gi nyalo moselore sani. Chunyi emonego iyaw dhako, chunyi emonego iyaw kata anyuola oringo, chunyi emiyaw Yesu odonji, wachona chung' e dhoot kendo aduong'o. Jal moyie mondo olam kode. Gaga chungi piny, kinyalo mako TV, kinyalo ting'o badi malo, nolam kodi Nyasaye mar ono, Nyasaye ma bade tek, chiel mar apar mar polo, ne walo Yesu jateko. Gimomiyo Yesu nonyuol, kasika dhok ka piny lich, thuolo ne onge od welo. Kawuono dhakoni sechamo pi wang'e gaming'a, ne dichuo ni Nyasaye mosechamo pi wang'e, mipango ge te ofel nikech jachien odagi, kata obedo e chuny odongo mumbo, kata obedo e chuny ajuoke, kata obedo e chuny jomirieri, kata obedo e chuny mag machini, e nying Yesu ja Nazareth, asewalo Yesu jateko, chang jatuoni sani, chang jatuoni sani, timne nyakoni ng'uono, timne dichuoni ng'uono, timne jaduong'ni ng'uono sani. Ane malo jateko mar Kalvari, nyaka mapok oyudo nyathini, itimne ng'uono mondo iumne leke jonyiero. Nyaka Nyasaye madwaro odeni, timne ng'uono sani. Nyaka matuo rano, itimne ng'uono sani. Rabi, alami kayie ni isetimo nikech jaadiera. E nying loch mar Yesu Kristo. Amen. Oh, an mana wuoyo kodu iluonga Reverend Ayub Ouko. An wuod Nyakach Kandaria. Oh, Nyasaye otimona ng'wono mondo wawuo kodi kawuono gi tarik 21 ka warito nyuol jawar. Oh, gimomiyo Yesu nobiro ne ging'e kendo Yesu nonego timni ng'wono. Oh, daher mar moso owetewa te mag St. Meshak Fellowship Church kamoro amora ma gintie, churches wa te Mombasa, Nakuru, Eldoret, Nairobi, o Kariobangi South, North, Ruiru kama owadwa Abuya Mikaya nitie gi jogi duto Nyasaye mondo ogwedhu. Ah, Nyasaye mondo opar kanisa ma headquarter kama owadwa Archbishop elect nitie gi bishobe wa te uh, Ogada Johnson manyo walemogo nyoro Bungu. Nyasaye mondo otimni ng'uono jatich Nyasaye nyo waneno ng'uono mang'eny ne Bungu Dinari. Nyasaye oting'u malo te alara. Wanabed gi revival machakore o tarik 23 piny Sango mwalo Nyakach kanisa wa makanyo iluongo Alara wanabed gi revival maduong' magowo tarik 25. Nyasaye mondo otelne Gabriel mosiepna, dikon Nyasaye mondo oting' malo gi ja Alara te Jane Oremo gi ji duto te ma Nyasaye oketo mondo oti tichne kanyo. Kanisa wa Mabungu manyo waleme nyoro, Nyasaye mondo otelnu te, Dana Buto ma pastor ma kanyo, Nyasaye mondo oting' Canon Sadekia malo, Mary Odera kod Odera ma jaode gi ji duto, Timothy mwalimu Nyasaye mondo otelne jotich Nyasaye te man kanyo. Nyasaye mondo otimnwa ng'wono. O, ka idwa biro kama wantie, an e piny Kibra, Nairobi. O, kamoro ni Kibra Rail Education Center, kanyo ema wantie. But gi sani to Nyasaye timonwa ng'wono kendo wanabed kendo gi lemo maduong' tarik 27 Jumapil mabiro e piny Kanoko Lwa Yago kanisa. Nyasaye mondo oriwwa kodu te kia around kanyo, warad kanyo, wanabed gi lemo maduong' kanyo. Nyasachwa mondo otelnu, omiu ngima, omiu loch ka wadhi e pa, e rapar mar nyuolo Yesu to wan duto te Nyasaye mondo otimnwa ng'wono. Nyasaye mondo omi waradi chieng' wuok tich mabiro saa 12 okinyi nyaka 12 gi nus. Shalom. Shalom.